En geno maranya kurom gajuang ni irio maber ka machiegni ahinya cheloni mar migago tarike na par dwe marabirio kanario pario kodangwen mathoth osebedo katimore e pacho kawai koreo makare mar nyisi mag mutuche bombe wakachiel kod gwenge watu mokwongo magi thundweche. Ji abicho yangini owito ngimagi masira mar kar kunyo mula Makanga e kaunti ma Migori manotimore odhiambo manyoro. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ochiwo yore adek mopogore mar ndiko lakteche ma jopuonjre madwaro mondo ndikgi e tich. Wan wa support gima Raila wacho, ok wanyal kwedo nikech duto te wadwaro kwe Kenya ka. Jokanyo moko mag ODM e kaunti ma Homa Bay owuok oko mar siro Raila Amolo Odinga e wi twak mano obedo godo kaluwore kod ng'anyo mar rawere. Machuok ariyo adek auchiel nono ka bende wantiere live Facebook kacha Ramogi TV KE mbui mar X kacha Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube duto waroke pachnya kwa Ramoga Juang machiegni. Jokome mag ODM e county ma Homa Bay owuok oko kasiro kang manogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga okao mar wacho mondo mi twak obedie kind jo Kenya matieko midhiero moko ma okwako piny Kenya kaluwore gi ng'anyo mar rawere mag Gen Z osebedo kadhigo nyime thurkae. Gikoni Odinga ntiere ni kod Kenya e chunye omiyo kane ogodhoge piny e twak mano obedo go nyoro e kar romo mar KICC gi jatend piny mondo mi tim lalruok matut e weche machendo e piny Kenya to nengo oganda jo Kenya orwak paro makamano. Tane gi jakom ODM e kar chung'od bura makasi Paul Evans Ndege gi wacho ni gin kanyo gi nyawadgi marangwe Kalno Widgi wacho ni gimiyo Raila thuolo mondo mi twak makamano dhi nyime kaka yor rieyo piny Kenya. Ruto nyoro kane gi wacho weche mag loso commission manyien. Wan wa support gima Raila wacho, ok wanyal kwedo nikech duto te wadwaro kwe Kenya ka. Kendo nikech en gi paro maber mar riwo jo Kenya emane mano miyo giyie magibedo kaja chande gi teka ka jo Azimio kotelne gi Raila Amolo Odinga. Wawacho ni kata freedom maka wuon wawuoyo go ni emomiyo wan kaka jo ODM wa support Jakom. Freedom maka wuon wawuoyo go ni Jakom emanokelo. Aparo ni chon ne ok inyal wuoyo kata e social media mar X no. Omiyo gimomiyo wa support Jakom en ni freedom to kata devolution maka wuon ndiko nyithindo mang'eny e piny mangima e Kenya ka. Wan kata gi jotendwa mwang'eyo mane opos wach mar devolution to kawuono gine magi enjoy koso gi enjoy. Emomiyo nitiere gik moko maka Jakom wuoyo to nyaka wachiki to kaluwore gi okang' mano kawo nyoro mane giyiere ni NADCO report dibedo implemented and wawacho ni gima Raila Amolo Odinga neno kobedo piny wan kata waidh mana kalapapla ok wanyal neno. Wa support Raila Amolo Odinga and wang'eyo ni nyocha ne wang'anyo kaka joma tindo ne wadwaro reforms to NADCO report oting'o reports te mane wadwaro moting'o gik machalo hysterical injustices. Migao mar thieth koro kwayo lakteche mantiere tiegruok mondo mi hore ka pod migao no twak e wi ndiko gi e tich. Oboke mare ne ute fwambo jatend migao mar thieth Susan Nakumicha olonegi e sani nitiere lakteche maromo 3,760 monego ndiki. Nakumicha lero ni ndiko lakteche gi biro dwaro omenda maromo bilion 4.8 kata bedo ni hiko omenda ni budget mantiere en bilion 3.7 kende. Nakumicha koro nyiso lakteche mondo mi oyier achiel e kinde yiene migao no ndik gi duto kendo chulgi siling 70,000 ng'ato ka ng'ato kalore kod SRC kata grit ng'eto mar doho ma ibiro tim tarik 26 dwe mar 9 ka ok kamano to giyo ndik gi mos kitiyo kod omenda moyudre kendo chulgi kalore kod winjruok mano obede kind lakteche kod sirikal winjruok no motese ni CBA. Tend County ma Kisumu koro yango nigi geto mar choko bilion 3 e hiko omenda mag 2024-2025 tok choko moheo bilion 1 e hiko omenda mokalo. Gino mano omiyo gidongore e yor choko osuru kod atamalo 22.
Giyango ne jopiny ma Kisumu ni kik giluor ni mar ok gibi medo osuru e kaunti no ka gilero ni gibiro mana dino rode mag mibadhi mosega bedo ka thiro choko mag osuru kaka achiel kuom yorego mag bero chenro mag choko osuru. Gikwayo jopiny mondo mi ong gi lwedo e tiyo kod lai manyien manosidhi mar choko osuru e yor lony manyasani mar tiyo kod teknolojia kaka yorno mar konyogi chopo pek mar chopo bilion 3 ei komenda mabiro. Ikomwom makoro sani wantie ni manyo watieko ma en ikomwom 2023 24 ne wachoko bilion 1 milion 471 1996 kod siling 75 and waneno ni ma koro en dongruok mar atamalo 22 en dongruok mar atamalo 22 kendo wan ka ni wadwa ni kama wachopeni higa moro ma koro wantie ni wachok pesa mang'eny malo kama wachokono mondo mi wager godo Kisumu. We have also changed the system of collection. We have moved from an old system to a new one. We are also changing the people who are collecting the revenue on our behalf on the ground. We are working on their behavior because we have lost some money in the past on account of the behavior of our collectors. We are also improving our data. We are linking revenue collection to service delivery through the governor's program of Huduma Mashinani, and we just want to continue telling the people of Kisumu that our role is not to increase taxes, but actually to be more efficient and to offer better services by generating revenue. MCAs ma county ma Kericho chako chenro mar thicho kwe apisi jagoro mar county no Wesley Bor bang' rem wuok e apisno kagiwacho ni ne ok oluwo chike mowinjore luw e yudo kom makamano. MCAs go duto marom 67 nokadho paro makamano ka onge MCA mora mora manosire lwedo. MCA Paul B manochwalo paro makamano e bura ma county ma Kericho wacho ni nonro imetim e wi omenda moko manochoki mag konyo oganda manoyudo hinyruok kaluwore gi masira mar apaya malundiani. Omenda manyaka sani pok ong'e kama nitiere. Bende isaye kuom loso tese moko mabandia kendo chiwo ripode ma obam kotenre gi apise. We decided to move a notice of motion on his removal, passing notice of motion on his removal. This one will allow now a panel of 6 members to investigate further and look into these allegations that Dr. Bor has been, mentioned of. I am privileged because I sat through the ad hoc committee that was investigating the mismanagement of Londiani, Arambe funds that was meant for the victims and those who lost their lives in that accident. And this man was always appearing in every other thing. Number 2, we had a Kazi Mtaani. You remember there was an ad hoc for Kazi Mtaani where 39 million belonging to people of Kericho were lost through some companies that were associated also with this guy. Number 3, the designation of roles. He is serving roles that does not belong to him. So I just wanted to say the motion that was moved today could have even been passed yesterday, because it has been 8 months waiting for this opportunity to exercise what we exercised today. And to the media, I just want to congratulate you for covering what happened, what was going on from the floor of the House. MCS gomo cho kalo paro makamonya kwa mga juangin prangwen kod aberio. Wadhi mbele, duol makedne mibadhi pachoka EACC okmor kodokang mar jod bura mar Senate matimo lokruok e paro mar chik mang'iyo dwach ng'ato wuon manamotisi ni Conflict of Interest Bill 2023 magiwacho ni biro kelo midhiero e lweny mar tieko mibadhi. Jawachilo duol no Eric Ngumbi oyango ni kadiponi jatend piny Kenya William Ruto keto kogno e chikno to biro miyo jotij sirikal orak e dongruoge sirikal kod koso chulo osuru kendo kelo midhiero ne duol mar kedo gi mibadhi EACC e kedo gi mibadhi e pacho kae. On behalf of the
family that the mother of this home, I want to just bring greetings from the Ethics and Anti-Corruption Commission continues to oppose the amendments that were introduced to the Conflict of Interest Bill by the Senate of the Republic of Kenya. This is a proposed legislation that concerns county governments as well, and that is the reason why the Conflict of Interest Bill was sent to the Senate by the National Assembly for consideration. And when the bill went there, the Senate mutilated that bill and introduced several provisions that are going to cripple the fight against corruption if the bill is proposed in the manner suggested. That bill has now been taken back to the National Assembly for consideration, and the EACC has already written to the National Assembly cautioning that the amendments that were introduced by the Senate are inimical to public accountability, and they are going to negate the gains that the country has gained so far in the fight against corruption. Wede kod osiepe mag rawere adek mano teki kendo lalgo chienge somo kale boma Isiolo gi jomoko mano monjegi kendo oting'o bunde oso sirikal kuom lal mar wedegi. Kakoro gidwaro mondo miwegi thuolo to ponono ne gin kod ketho ochwal gedo kaluwore gi chike mathurka. Kaluwore gi report mane gigoyo tesendo bila ma Isiolo kod apis okwach kich rawera ma jahigni 22 moyangi kaka Isa Osman Guyo, Nura Abdi Diba majahigni 27 kod Muktar Tachi Ali kachiel gi ji mamoko ariyo noyudo madho chai okinyi sa 12 e boma Isiolo kama ne ondhigie kendo sogie nyamburko moro mane ochung' rito eka nochom kodgi apaya madhi Nairobi. Gitudo sirikal gi wachno ka koro gidwaro mondo mi wegi thuolo. Giwacho ne gisetemo menyo to pok giyudogi. On Saturday, 6th July 2024 in Isiolo town and bundled into 2 black Prados and 1 white Subaru by heavily armed gunmen who are believed to be police officers. We, as the family, request for 3 things from our beloved government. We want our families to be either released unconditionally, if found of guilty, be taken to court of law, or in worst case scenario, let their body be released to us. The Constitution is clear. Anybody can be arrested on suspicion or on anything, but that person must be given the justice that is demanded by the law, and that is they must be taken to court within the time that is stipulated in the Constitution. And in this day and age, we will not request, but we will demand the government of Kenya to be responsible, to be answerable to the abduction that happened yesterday. That is on Saturday. Jotend kar ohala maduong' Matatu City okwedo Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ka giwacho ne jotelo dwaro asoya maromo bilion 4.3 kokalo e chiwo lop gedo. Preston Manhole ma en mochung' ne Tatu City pacho ka wacho ni Wamatangi kod piny owacho mare oleng'e puodho chenro mag gedo manyien mar Tatu City kuom higa 1.5. Koro kaka nyakla kod apisago moko negitemo yako maloyo eka 40 mag lo. Gimedo lieko ne gavana no e kinde romo e kind gide dwaro mondo bwasne bath lo mar gedo mondo miyo puodhi gedo manyien no mar kar ohala. Gimedo ni deko puodho kada geto puodho gedo manyien miyo gilal mathoth koting'o omenda maromo bilion 16 kendo deko cholo tije maromo 4,500. Attempting to extort foreign direct investors, international investors in Kenya from New Zealand, the United States, United Kingdom, and Norway. These individuals here have held up for more than a year and a half the approval of Tatu City's new master plan. All the while, they try to seize 40 acres of land from Tatu City, including land for Governor Wamatangi's residence. The value of the land they are trying to take from Tatu City is 4.3 billion shillings. That's about $33 million US.
Duond buch Jubilee olungo twak gi jo Kenya e wi chal mar piny Kenya e apise maduong' e boma ma Nairobi. Wawinji achiel kachiel kaka twak ma kamano dhi mbele ka seche gi achiel kuom jokanyo e duond burano mano Jeremiah Kioni dhi mbele gi twak. Has heard them, but he has not understood them. Amesikia lakini hajaelewa. When I see him talking about dialogue, what is he calling them to dialogue about? We just finished kitu ingine inaitwa nini? NADICO. He has not implemented anything other than the IBC bill that he signed yesterday. Before that, there was a BBI. There are so many reports out of dialoguing that part of the reasons why the young people are actually protesting is because they are also fed up with dialogues. So when you say that you want to dialogue, ni kusema ya kwamba hujaelewa, unasikia lakini hujaelewa ni kwa nini hawa vijana wetu wako nje wakisema ya kwamba all is not well and why they are saying Ruto must go. An example is this is a fee structure that I'm holding. These were received by parents across the country the last 1 week. And this is a first year student admitted at Dedan Kimathi University. A course which we were paying, and I have paid 26,000 shillings a year for my child. Today, for the same course, mtoto ameitishwa 316,000 shillings. It's here. 316,000. A while ago, we were only paying 26,000. Today, they are being required to pay 316,000. How many parents in this country, irrespective of your level of employment, can afford 316,000 shillings ya mtoto mmoja? Na ukiwa na watatu, you start telling wawili gojeni, nifunze huyu, nikimaliza nikuje kwa wale wengine. That is why they are demonstrating. That's why they are in the streets. That does not require dialogue. Just change the policy. Let them go back to class. How many kids wale munaona pale wakikibia about they stopped going to school because they cannot afford the school fees for the reason that the structure was changed midway. They came through free primary education. They came through 100% transition. Now they are at the university na mara moja wameambiwa next term unalipa fees. How many? They were here in my office. Almost 10 of them. Mimi nilikuwa in the second year, I was a first year, I was a third year. I have stopped because I don't have a father, I don't have a mother, and I'm required to pay school fees. I do not know who to go to. So when you talk about dialogue, unaishi dunia gani wewe? Many of them are also saying they were beneficiaries of kazi kwa vijana. That thing was not for fun. They were getting something to cater for their daily whatever needs as they were going to school and they were doing the other things. Even feeding some of them have babies. Umetoa, and you want to dialogue? So how can we miss it such a big? It's a missing. How we can make fool of what has been happening in the country by saying that we can start dialoguing. There's nothing to dialogue about. They are saying Ruto must go. And why they are saying Ruto must go is because he is completely disconnected with what is happening in this country. Today, how many of the same generation is struggling at CLE, this thing called the Council of Legal Education, hapa at Karen? Wameagushwa tena mitihani. They were there yesterday. They were talking to me. Wameagushwa mitihani, wamekuwa akiagushwa tu. Na wanasema sio haki. If you look at the number of people that are being made to repeat those exams and to pay money, 10,000, 20,000, 30,000 to redo the exams. We've lost it. And I don't think that is why we need to talk about dialoguing. And when again you hear Farah saying that the better thing, if we are kama ni mimi, nigeua 5,000 kids a day. That arrogance. And he is a deputy of the speaker, he's a deputy speaker of the National Assembly.
na endelee kukaa kwa hicho kiti. And when you mention, he says that we are attacking Somalis. We are not. We are aware that there is a cartel of some 20-30 Somalis in this Nairobi. Hata hawaendi Northeastern. They are the ones doing biashara na serikali. Now they think that when we complain, we are complaining about against Somalis. We have nothing against Somalis. Hata wao wenyewe waache kuwahadaa wa Somali. A big chunk of the young people you saw outside there wametoka Mathare, Korogocho, Gikomba, and the other places including Kamuru. They are coming from families. Koram jong mano kanyo en jagoro maduong' madun bura mar Jubilee Jeremiah Kioni gidhi mbele kanyo gitwako ten record chal mar Kenya. Kata kamano jafwambo moro Simfrozo Kinda ntiere kanyo ang' nomiwa kuku mar wachno kaka weche ang' dibedi. Gisane wadhi mbele gi weche manyien. Jopuonjre mantiere mbalariany mag piny owacho Mombasa koni ok girwako chenro manyien ma piny owacho tiyo gode jolo somb jopuonjre mantiere mbalariany to chutho mago ma onge kod nyalo. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa gikoni okang' mar piny owacho dwoko chien pok hola ma ichiwo ne jopuonjre mbalariany kidek miyo jogo ma onge nyalo rem dhi nyime kod sombgi. Jopuonjrego kata kamano osiro okang' manyocha rawere okawo mar wuok oko mar sundo piny owacho mondo mi orangi ochumi ma pacho ka ma hinyo oganda mathoth. And we as university students reject the new funding model and ask the previous funding model to be reinserted on the following grounds. There is increased varsity fees and less aid. This results to more debt implications to the students. And if we believe in education as the greatest equalizer, then we must reinsert the previous funding model. Many of the students or the university students depend on help to enable them proceed with their education. And the reduction by the government from 10 billion to 3.5 billion, we are against that. And we are asking the government to rethink of their action or to rethink of their decision. Currently, as I'm speaking here, there are students who are supposed to register for their November series at the Kenya Coast National Polytechnic, but they are unable to register because of fee issues. Na kwa vijana, pongezi kwa kujitokeza kwa wengi ili kupigania nchi yetu, haswa vijana wa Mombasa. Moko kuom jotend kanisa mawuok e kaunti ma Kisii kwa piny owacho mondo mi owinji wak mar rawere manowuok oko e ng'anyo manotimore boyo opogore ma pacho kae. Jotend kanisa go dwaro jatend piny Kenya William Ruto mondo ked matek gi lweny mar tieko mibadhi. Kabende kwayo margi en ne piny owacho mondo kik ti gi agoko e ng'anyo ma itayo kod rawere ka en achiel kuom okenge mag duoko piny liet mag siasa ma pacho kae. Nimkumbushe Mheshimiwa Rais kwamba kabla ya kile kikao cha jana amekuwa na vikao na vijana na amezungumza kwenye X Space na pia alizungumzia taifa kwenye hotuba yake, akasema kwamba kutakuwa na mabadiliko atakayoyafanya. Hayo ya mabadiliko hayakujumuisha kile kikao cha jana. Tafadhali Mheshimiwa Rais, usisahau kwamba Wakenya wanangojea yale mabadiliko uliyoyasema. Inaelekea wiki moja, bado watu wanasubiri. Anafikiri kwamba hicho ndicho kinachotakiwa kwenye taifa la Kenya ili taifa hili liweze kuendelea mbele kwa pamoja. Tafadhali usisahau, Wakenya wanasubiria sana kuyaona yale mabadiliko uliyoyasema kwenye statement yako ulipotusomea kuhusu vile mabadiliko ya mambo ya kiuchumi. Baadaye ukasema kuna mabadiliko mengine utakayoyafanya. Jokony mula bicha no itongimagi kaji maro mapar kod 9 otony bang' bugo senyore kar kunyo mula mantiere Kangai, sub county Marongo, county ya Migori odiochieng' manyoro. Jalup county commissioner Marongo Jojo Tenga oyango ne ji ariyo no itongimagi e kinde mana gidhi yudo thieth e osiptal ma karomo adek to ne owito ngimagi e bugo mano osenyore no kendo ringregi ne osegol. Tend jokuny mula matinde county ma Migori
kaotene kod jakom margi Kefas Ojuka oyango ni ji maromo 24 noriko ntiere bugo e kinde ma bathe nosinyore kata kamano ji maromo 19 noresi ka ji 5 nowito ngimagi. Ten jokuny mula matindo wacho ni gidhi nyime kod timo nonro mar ng'eyo gima dekel senyruok mar bugo mag mula ni ka gisingo keto kenge mar neno ni arita jokuny mula obedo makare. Gima nokelo thogni pod ok establish, koro waseoro tim wa piny kendo wapod warito tim moa ka sirikal mamalo gi mapiny mondo wakonyre mondo wang'e the cause of the death, ni to ang'o ma nyotimo miyo jogo ginyo owito ngimagi gima chalo kamano. Kech wan kaka association wadgombo ga ni wati tich ma main kaka ujo bendi watimo ma yoro mag menyogi e yo mowinjore makoro ok wang'e ni jogo ngima moro amora lal. Nikech joma kunyo mula ng'eny to pok thuolo yudore mar tundo irgi chiegni kata mana 3/4 margi pok omulo. Pod nyiso ni joma onge gabari mar kaka ginyalo timo gige yo ma safe, gin pod ginyalo endelea gi weche ma gikone to nyalo hinyo ngimagi. Koro wadwaro mondo wayud teko manyalo miyo watrain jowa e sites mantiere gi jowa mwatrain go gibe gicha gidu thuolo ma gidhi gitrain godo joma moko kuonde mopogore opogore mikunye mula. Ne ok kwan mabor ahinya but kalure kuma ne gintiere kuma ne antiere ne ok en kuma bor ahinya, to ka winjo muoch mar gimoro to an aringo kasto ema dhi apondo kumoro kanyo. Kane aseyudo hinyruok dakika moko madhi 10 kamae kasto ayuda resruok owuok gi tim mane ni malo kasto konyo mapiyo piyo. Mosanya ne jokuny mula gi Uganda gomowito hedegi kod osiepe wakwayo chang makende ne jogo mabendo yudo hinyruok kindego mane masira makamano timore. Enda kakanyo 25 bang' saa 7 mar odiochieng' chenro en migago wakawo yo machuok kata kamano kapok wadhi e yuyano ka Titus Wangige olo kantiere Kericho. Wacho ni gin kaka Gen Z ok gidog chien kata matin. Wacho kanyo ni odwaro ni mondo mi losie ngima e pacho kae gikedo ne ratiro gi kendo gikedo ne ngima gi mabiro, mano e kaka wacho. Kendo wacho ni jodongo masani wuoyo to girita ita wechego mabende biro bedo makare mbele kae e lwet Gen Z. Emmanuel Obanda kawuok Ombwede Ligega wacho kanyo ni entiere kodwa kata kamano wadgi wacho ni yuda jali Kwarema kamoro ni Rakite kata kamano wacho ni entie Siaya wakwayo chang makende. Neno bende ote mar nyakwar Sime Alfred Oluoch wacho ni winjo migago ka entie Ungoe Karungu. Wacho ni kanyo gini Phoebe Pamela Onyango kantie Tanzania, mano wacho ni en jaherane. Titus Wangigi Olo chako neno ote mari keno nyadichiel kaira neno bende Karina Atieno wacho ni entie kodwa chendo gi malit kaka joma tindo wacho ni kura joma tindo thorumo to kura bende koro rumo. Jodolo walem ne oganda jo Kenya. Elakim Oliver wacho kacho ni entie osundwa mar Sirako Tingare osetiunen. Elakim Oliver kamano kuom ote mari kanyo. Neno bende ote mo ora kanyo gi Monica Akumu wacho ni entiere kodwa chendo koya Dubai weche gichopo ne yo makare kaito wacho kanyo ni odwa wacho ni Karaila oluongo twak gi jatend piny wan watamre nango wacho ni samoro ntiere kako seno mbele kendo dhi kelo kwe e pacho kae. Wayo matin man migago kikidhi maposh. There were machine guns. They were making that noise of, ta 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 ta. When I saw those children lifting their hands up and saying, we are peaceful. To Kowengi, we are peaceful. I'm sorry. I feel we need to heal as a country. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Asewacho ni nyathini toko winja. To thani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go, only on Viusasa. Sarabjit. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michange. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' chendo en migago wadhi mbele gi weche manyien. Familia moro e kaunti ma Homa Bay sani chunygi dang'ne ka gimanyo wuodgi manolal e yo moro magalagala chiegni dweche 3 mokalo. E ode manopango mayudre kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa report e wi lal mar jagono. Familia mare nosechiwo ne obila mag okwach kich e kaunti ma Homa Bay masani dhi nyime gi luwo ndache. Derek Wasonga Odemba jagini 50 nolala yo mapok ong'e nyaka ne wuoge ode ma opango manitie kadak ma Sofia boma ma Homa Bay dwe mar 4 higani. Ot mane opango ni ma osebedo kodak e kende kuom higni 2 sani odong' gunda ka gigene mag ote ma odong' e odne nyaka ne olala yo makochono. Wuon lande ni Rosemary Okong'o pimo kaka jagono ne wuok e ode kanyo kendo lal mare oweyogi kod buok maduong'. Jaduong' Odemba osedaka kuom higni 2. To kono wuok ang'ama dhi nyiewo wuok dhi kati iduka to budho koduogo koro waparo ni odhi dala nikech nowacho nokomo odwa dhi doyo. Koro konindo oko to waparo mana ni jaduong' ero dhi dala nikech jaduong' kontie kaka ojamiwaga story mang'eny. Saturday kentie to weronwa wende SDA koro landi bedo gi mor. Koro koonge to wacho jaduong' obudho dala chopo Sunday owadgi obiro to penjan madhe inene jaduong' anyisa jaduong' ne waparo no dhi dala ni dala jaduong' onge ta penje ni dakisego simbe ni simbe be ok oyudore. Lal mar Derek osekelo kiondo kuma duong' e chuny familia mare ma osebedo kamanye gwenge mopogore pachoka to nyaka sani ndache pok owinji ka wadgi Pastor Kenneth Odemba wacho ni kata mana simbe mar ong'we yamo ok donje nyaka ne olal e yo makochono. Tarik 17 ne watero wach ne polis manomiwa OB namba mondo koro ne wachak menyo. Polise go osekonyowa menyo
Wan bende as a family wasetemo, waseloso nyaka posters mwatero kuonde mwanyalo tero nyaka Siaya, nyaka Mfangano, Ringiti, Giremba, nyaka aparo ni Luo Nyanza ka te wasetero posters mondo ka dibed ni wanyalo yude. Wasetemo be gi police ma Homa Bay, gisetemo nyaka gisetimo tracking mondo dipo kwang'eyo kata ni no simbe no gine otiyo mogik karang'o. Kendo tracking gito ne golo ni tarik 12 dwe mar Ang'wen no ema ne sime no otiye mogik. En lal mosekelo pek maduong' ne familia mar Derrick masani ok nyal bedo gi kwe nyaka ne wuodgi ne wendo lal. Amin, wawinjo matek ahinya nikech en janyuol. Kendo sa saya mi wawacho kode wach wuoyini to ineno ka ok en mayot. To wan be kaka family ok wan mayot. Omiyo gik munyalo konyowago ka ng'ato nyalo winjo, ng'at machalo kamano nyalo konyowa mondo wayud kuma entie. Pod wawuoyo gi polis mondo timonwa nonro moko matindo tindo ma ok wanyal mondo ka dipo ka wanyalo yudo dwoko maber. Tendo obila mag okwach kich e kaunti ma Homa Bay yango ne lipoti wi lal mar Derrick ne giseyudo kendo gidhi nyime kod timo nonro margi maluwo ndache kuma dibe ni entie. Dhi dweche 3 nyaka Derrick lal e yo moro magalagala masani koro oseketo chuny familia mare kamarach mokalo. Geno margi en gibiro yudo Derrick ka gisebedo ka gidhi nyime kod manye e kuonde mopogore nyaka ne olal. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jopur e kaunti ma Trans Nzoia biro yudo kony mar hola ponone giriwore gi jowetegi mamoko e riwruoge mag Saga Gino ma bende biro konyogi yudo chiro makare ne yuto margi. Ka giloso romo mar jopur mageto nono kenge ne manoketi mar chwalo nyime migawo mar pur, jokanyo sekta nowacho ni kaunti ma Trans Nzoia nigi nyalo mar yuto mokalo mak mana ni nok mar omenda rocho chenro mag jopur. Bedo ni onge chiro makare ne yuto mar jopur en achiel kuom gigo makoro duoko dwach jopur chien. Gino ma jokanyo sekta no laro ni riwruoge Saga kod ohala matindo biro loko. So tunahimiza watu waweze kutembea kwenye vikundi. Ukiangalia pia serikali kuu imeangazia mambo ya one ward one cooperative, na hapa Trans Nzoia County hiyo pia ndio objective agenda ya governor, ili kuhakikisha kuwa kila ward imekuwa established na cooperative ili watu waweze kutembea kama unit. Tuko na zile za dairy, tuko na zile na marketing cooperatives. So tuko na aina mingi sana ya cooperative katika Trans Nzoia County. Kuna housing, kuna investment, kuna consumer cooperatives. Zote tumeweka wananchi wa Trans Nzoia katika hiyo aina ya cooperative so that they can be able to leverage on the issues of economy of scale katika Trans Nzoia hii. Naona kazi ambao wanafanya vyama vya ushirika vinaamuka katika mambo ya capital injection. Wamejaribu kusaidia pia vyama vya ushirika ambavyo viko chini vinaweza kuweza kuamuka. Pia capacity building pia wanaweza kusaidia. Ndio tunaona sasa hata ukali ya uongozi katika vyama vyetu vya ushirika vinakuwa. Jopuonjre mokalo 20,000 omajok chike kaunti ma Nyamira oyudo kony mar bursaries maromo $66,000 kowuok kuom gavana ma kaunti no Amos Nyaribo mar konyogi chulo omenda mag somo. Nyaribo lero ni dwaro mar sirikal ma kaunti ma Nyamira en siro chenro mag somo e skunde sekondar moloyo ne jopuonjre mawuok e anyuola ma onge kod nyalo. Gino mosir gi jokanyo mag kaunti ma Nyamira. Jopuonjre moyudo kony mar bursaries bende ojiw mondo obed joluor kendo giti matek e kinde ma gin e skul mondo gidhi nyime gi yudo kony makamago. Today we are here to launch bursaries for Form 1 and Form 2 worth 66 million. Our people are too poor. Most of them are in day schools, and even if it's a national government function, we have to intervene because it's we who knows where the stone pinches. Apart from national government devolved funds that are also used to empower students through bursaries, we really want to appreciate the county government of Nyamira for having considered the most vulnerable girls and boys who are also needy. I want to appreciate your support to our children
in terms of bursary funds. And I want to appeal that let these funds be distributed throughout this county. Let every corner of this county feel your support. Wasasi wanasumbuka sana kutafuta pesa. Hata kupata 2,000 ni kazi ngumu. Kwa hiyo ile pesa ambao watapatiwa hapa itakuwa ya manufaa sana. Jodak e kar chung od bura ma Likuyani e kaunti ma Kakamega biro yudo kony kotenre kod mbui manono bang' sirikand Japan gi mbalariany ma Kenyatta chako dongruok ma kamano. Jod bura ma Likuyani Innocent Mugabe oyango ni skunde kod kuonde thieth te e kar chung od burano biro yudo ber kuom dongruok ma kamano ma koro biro tim kuonde te. Professor Joseph Muliro ma mbalariany ma Kenyatta bende oyango ni dongruogno ochan mar dongo chumi kod mbui ne jodak ma kanyo kama en achiel kuom singo mar piny owacho ne jopiny. The government of Japan with its partners will be able to lay between 15 to 20 kilometers of fiber cables. And we are targeting strategic institutions, including the county headquarters, the digital hub. We have our technical college, we have hospitals, we have schools, primary and secondary schools, we have churches, we have community libraries, and all these will benefit from high-speed internet that will help them, especially our hospitals, to improve on their service delivery. We are able to, kind of work with the people in Kenya, Kenyan people here, and we are to build up, and some connectivity of the high-speed internet, and especially last mile, problem. That is, anyway, every country you have to overcome this kind of problem. So our role in this is to ensure that not only this project is implemented, we will offer the capacity building, the skill set to do knowledge transfer, because it's a high knowledge produce technology. We are coming in to ensure that that technology sits properly here in Likuyani and in Kenya. Nyakora Juang kawuone chenro mar ng'igwengewa wadhi nyaka gweng' ma Kapuonja mayudre Kisumu bende ng'iewo sigand Kisumu Kapuonja. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo tiere kod ler mathoth. Nyakora mogi enti chario manyien harwakini machiegni e tielo machielo e chendo ni mar ng'egwengewa. Kalapapla mar ng'egwenge podonyonore mana e kaunti ma Kisumu kuma ofuyo ma obiro opiyo e gweng' ma iluongo ni Kapuonja. Kapuonja yudore e sub county ma Kisumu West. Mana kaka pile Nyakora mogi wachako kod paro mopogore kowuok kuom jogweng' e wi gino magiparo mademi chak gweng'ni ni Kisumu Kapuonja. Koro mustakiani ni puonjo jika sana. Takiani most jogi ne gin joma riek mondo kano chak ni Kapuonja ginyalo puonjo ng'ato. Kana donjo Kapuonja ka to nayudo ka jodongo ne ero puonj. Kaka wan mine matindo ne gipuonjowa, ne ginyisowa dongruok kaka wanyalo dak, kaka wanyalo puro, kaka wanyalo chiemo. Keche puonj mane jodongo miyowa go miyo sani aneno ka wanyalo go okang' wanyalo chopo kamoro. Gweng'ni ne nitie jodongo madongo mane nono gik mane timore. Koro gin ng'enygi ne ochake ni Kapuonja nikech gine mane gipuonjo ji gik matimore. Nyakora mogi bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jogweng' kotenore kod nono mar gweng' mar Kapuonja. We koro wawinjane na adieri mar wach kod kuku kotenore kod kaka gweng' mar Kapuonja ne ochakore kendo kaka nyingno nobiro kowuok kuom jaduong' Josephat Sanya. Kapuonja ne nobiro nikech gwenyruok manobedo e kind owete. Awino ne wuod owede to ne en owadgo Mwa. To Omwani nene onyuole kotelo na Awino gi higni. Od Awino ne nitie nyiri. Koro nyiri nonyuol mbele to Awino nyuol chien. Koro nyimine Awino gi nene nyuomogi to Mwa wadgi kendogo. Nikech Omwane odgi yore to Awino bene odgi yore. Koro ka Awino nene oromo bedo kod ode
to koro kon nomwa wadgi nomera, an bende koro tinde onego abed kod oda. To mwano kone nomera, in kidwa bedo gi odi, an to koro idwa na tim niang'o. To kone ni to donge nyocha inyuomo nyiminena to ikendogo. Inyuomo nyiminena to ikendogo. Koro, an bende koro nego akendi. Koro ne ane kaka inyalo konya. To mwano kone ni in kidwa kendo, to kenda an onge kaka nyalo konyi. Mano notimore higni machien kucha. E tin 90s kucha. To kinde no, ruoth mane tiyo Kisumo ka niluongo ni Ogada. Ogada nene en jonyaera kocha. Koro, kanene gwenyruok osebetie kind Awino gomwa, to konomwa omwa omera ipuonja. Awino gomwa ne jong'ado guok. Nin koro, in jasika, koro wabiro kendore kodi. Koro kochakore kanyo, koro joka Awino kendore gi joka Omwa manie tok aora Ulalo kocha. Koro kapuonjane neno biro nikech gwenyruok mane nitie manene Awino kone Omwa owadgi nomera ipuonja. Kanene koro Ogada Awino joseng'ado guok gomwa owadgi e kom Ogada mane ruoth. Bas koro nying Awino ni nodok piny. Koro kapuonja ema koro chako dhi nyime. Omwa omera ipuonja, omwa omera ipuonja. Koro kanyo e kama nene nying kapuonja ochakore. Bang' winjo nonro kotenore kod kaka nying mar Kisumu Kapuonja ne obiro, we koro wawinj anena ni to gweng' ma Kapuonja umbe landore kod wach mane. Chon wuone wageni kadok chien kamigokgi notho kumo kendie, to kane gidhi ywago migokgi no, to nene gidhi jomoting'o kuodi gi tonge oting'o, jomoting'o runge oting'o, jomoting'o mach, tiend tuoro ma wuok cha, nitie tiende. Koro tiende no ema nene gimoke mach. To ka gidonjo e dala ma nyargi othoeno, to gichako ng'wech gi e ndara kaka ndara kama wadonjo go cha. To majno gimoko, to gibeto dala, to giwang'o ji gi majno, to tonge gi girunge gi bende giringo ge dala. Koro ni wene gi dala, ni Kapuonja biro, joma jojuogi gi gidwa iro godiechieng'. Koro wachno ema ong'ere go, maka in nyar Kapuonja mano kend kamoro, tiwacho ni ma nyargi jojuogi. Koro mano e kako ng'ewa ni joka Puonja jojuogi, ok jojuogi ma ido tieno, to ne gin jojuogi ma ido godiechieng'. Ka nyargi otho to gidhi ywago nyargi. Koro gitimo timbe ongielogo. To gin dongruoge mage ma gweng' ma Kapuonja osenyuolo nyaka ne ochakre? Mokwongo wan ne wagedo goleng'. Oleng' ing'eyo? Oleng' ema ne watiyogo. To ka koro dongruok obiro kwa donje mabati. Kae kama wabetie ne en pap. To kanouko Robert Ouko ma janyaera obiro ka, en ema nokwongo olonwa lam ka. To kama koro ne mtokni duto kodhi daraja mbili to gomo, to ka stage ma gichung'ie ka gikawo ji ma gigolo Kisumo bende gik mana gi ka. Siala ma nyobiro ni nyo konyowa kuonde moko nikech nyo miyo sani wanyalo uso
nikech kae nok ogere kaka ogere ni to but koro maendeleo mabiro matin koro miyo sani wan maber wakwano ni wan maber wanyalo wuok gi giwa matindo tindo go to wabet go ndara wayudo gima wadhi konyre go e udi. Wan kod skunde secondary schools wan ga beach. Wan kod Sinyolo Girls High School en a provincial school. Sani bende en comprehensive school. Wan kod Sianda bende secondary school en ben comprehensive school. Wan kod Kaweno bende secondary school en ben comprehensive school. Wan kod Ulalo secondary school en ben comprehensive school. Wan kod Mawembe Kodero. Nyakwaramogi bang' kwano dongruoge achiel ariyo adek ma gweng' ma Kapuonja osenyuolo. Gin rem kata kwayo mage ma jogweng' ni godo mondo mi otimnegi mondo Kapuonja oting're malo e yor dongruok. Koro kwayo ma wan go en a part of ndara mar Kapuonja ni ma dhi Siala. Ndara ni en kama wause to en gi buru sani mokinyal use. En buru ma kochopo kata odiochieng' kama to okinyal bete gi giri moro kata lodi moro ing'wedo ikelo ka okinyal use. To dwaher kaka wanjo boda ndara no kinyalo ketnwa godo lam kwa koyo mbunge maro kinyalo ketnwa godo lam wanyalo bedo maber kabisa nikech seche moko wagolo wendo mopogore ji tekro to dhano biro mopogore most kanyo governors nitie functions mang'eny timore kanyo. Osuptal wanga achiel kende ma en Riat. Nitie osuptende moko mane MCA ochako former MCA wanochako to dogo weyo. Koro nyalo koyo MCA marwa kapo ne to nyalo duogo mar mondo mi otiek gigo to duogo otiek gi kong'e ni kura be pon tiembele ko lal kako lal no indo. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanyo e mwachopo godo e giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Ka bende wayudo ni kare guok minyalo ng'ad e kind owete magibed jowasigu nyalo kelo gweng' kata nyalo miyo gweng' chakre. Kaka mano e kaka gweng' ma Kapuonja ne ochakore. Ka kamano to rito masani warom kendo juma manyien mabro duogo kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Shikisha milina euros with Shabiki.com. Kwa majina naitwa George Kamau. Mimi ni mwenyeji wa Kawangware. Nimejisidia 250. Mipango yangu sasa nitaenda kwanza tukae na bibi. Kuna shamba yangu yani sina document. Hitaji kama kitu kama 200. Sasa nimeona sasa pesa yani hiyo pesa itanisaidia kwenda kuchukua title sasa niwe na pahali yangu ya kuishi. Cheza na 49 bob or more on 3 or more games moja ikiwa ni euros and stand a chance to win over 3.5 million Kenya shillings in cash. Ingia Shabiki.com and shikisha milina euros leo. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Akobori anteno harali ense yo mando kana ni ya makiaya inchekiko yetira akobori anteno harali. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako bonyeza *811*446#. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Mokwongo njugu en chiemo kendo en chiemb joma klas gi malo matin. Njugu mondo nyagni maber nyaka obed gi branches mang'eny. Koro ki consult jo agriculture kata jo agrovet to gin gi yedhe mopogore opogore mag miyo farmers tiyo godo mamiyo njugu bedo gi bigger branches. Wacho ni gorogoro achiel sani as we speak en siling 800 e chiro. To gunia achiel ting'o gorogoro 40. Amiyo rabea minimum this season nadhi yudo gunde 50 e puothe na gite ma gima mabat alacha. Machiegni kendo Nyakwaro mga jonge mago mag tuke jatugo manie thuolo mar abich e piny ngima e tuk tennis Daniil Medvedev nyoloyo jatugo namba 1